un kod thuolo maneno ni mana namba monego beni uting'o kende muting'o moko uting'o namba mokalo tong' manyalo miyo pek bede wuoth. Erokamano, chandruok mantie momiyo wating'o ji mang'eny en niya, ni garama mar barabara osebedo mamalo ahinya. Nikech ineno ka juok osedhi malo ma kaunti achiel inyalo juogi kata mana ding'wen. Kendo ka donjo kaunti machielo ijuogi kata dibich. Kichako donjo kaunti machielo ichako ijuogi kata gichopo kumidhiye to pesa juok kende osegik kata 1,000 gi wiye. Polis bende ok ti kodo maber. Seche moko wanyalo bedo e barabara kata gari ber. To uda mano mondo gikaw kumi pesa ma makelo garama mar miyo ka ng'ato oting'o ji mang'eny eko nyalo yudo gima chiemo onyalo dhigo ot kaachiel kod wuon gari bendo pesa. Mar adek en ni fuel bende ni malo malich miwuoro ma ka itiyo okinyi godhiambo to pesa ma fuel kende kawo ng'eny marach omiyo samoro chunowa ni wating'o kamano ka dang' wa meet expenses to kogiting'o mang'eny to ng'e maler ni wuon gari dhi anono kato in bende idhi ot nono to moro in bende gi jomipidho. Gin yore mage ma onego bed ni jogo matiyo e sekta mar wuoth timo kaachiel kod sirikal konyo duoko piny masiche mag apaya masani koro mayo wede kod ji mathoth wedegi kaluwore kod masiche mag apaya ma osebedo ka neno apeyni mopogore pacho ka? Achiel en ni juogo oket piny ma kaunti achiel kisejuogo to onego bed ni kama ichako ikale kendo kama ikale kendo koro juogi nikech kaunti achiel ok nyal juogi di beach e achiel mano ma trip achiel kende.